Menya kwa Ramogi amedo mana nyisi ni kinde mag kisera mar ombulu josiasa ne oro kwayo margi koro sani ne osemi moko kuomgi thuolo mar bedo e telo. Jopiny koro chako nono ni to bende gik mane gisingo e gik ma gidhi timo. Mano en koro japiny ema ni kod kalam mar nono ne jatelo mane okwayo ombulu. Sikunde mibiro tigodo e yiero ma tarik 29 mar dweni e counties manokotime yiero ok Bii Lor, mak mana ni jopuonjre ma ok odakie skul biro bet pacho kuom thuolo mar ndalo achiel mibiro time yiero kende. Ma oyangi kod jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho ka Ngire George Magoha e kinde manorango klese mag CBC e kaunti ma Nairobi kod Kiambu. Magoha okoni kuonde mag ombulu kata kweno mag ombulu ibiro tim e kuonde somo mag mbalariany mondo mi jopuonjre mag sikunde go thuolo mar dok e kuondegi mag somo. We have agreed, having consulted Mr. Chebukati and Mr. Hussein Marjan, that as far as the polling centers are concerned, we are happy to allow them to use our facilities in both primary and secondary schools. But we have also agreed that the tallying centers, which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions, and a press release will be coming shortly to say so. In terms of our children, because we don't want them to miss any more time, we have also agreed as a government that the boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in their boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday the 30th. For those mixed schools, I'm told that there are a few schools which are both boarding and day. The same will apply. The day scholars should remain at home for that Monday to report the following day. The boarding scholars should remain in school and remain away from the polling areas.